Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV en thuolo machielo majaber sama wan bende waikore gi weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e chuny boma ka kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. The senator for Bomet, aided by a North Rift leader, was given money to buy senators so that the Kericho governor is not impeached. Moko kuom MCAs e kaunti ma Kericho lieko ni nochut dho senators bor mar mondo migires gavana ma kaunti no Eric Mutai. Nyithindo mopuonjo gin nyithindo mosedhi e high school ma en secondary to gi colleges to gi nitiere modhi e TVET. Anyuola moro Ikangeso e kar chung'od bura Mandhiwa ojolore machiwo pesa somo ne nyithindo maromo 84 e gweng'gi. Drums were destroyed, and that right now we have two suspects and they are booked in Papunditi police station. Kong'o mabandia manengone pok oyangi omaki apedha manotim e chiro ma Papunditi kod duol mar Nakada. Erokamano nyako Ramogi, in gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok ma en 36000 machiegni e migago nyinga Milton Ochieng' Awuor. Malo MCAs 30 ma kaunti ma Kericho wuok oko kendo lieko ni senators nochut dhogi bor mondo miogo ombulu maduoko e apisi gavana ma kaunti no Eric Mutai e kinde bura mathiche oko mane ntiere Senate juma mokalo. MCAs goyango ni gichano chenro machielo mathiche oko gavana Mutai ka bende gisiemo senator ma Bomet Hilary Sigei kuom donjore e siasa ma kaunti ma Kericho. MCAs go oseo senators kuom reso Mutai kata doko nomenda maromo siling milion 185 nolal e bwo telo mare. Ndalo ang'wen bang' senators reso yie mare kuom nimo, MCAs 33 mag kaunti ma Kericho sani wacho ni senators ne ochul pesa mar reso governor margi Eric Mutai. When we took the governor for Kericho County to the Senate, the senator for Bomet, aided by a North Rift leader, was given money to buy senators so that the Kericho governor is not impeached. We were the Senate. We saw with our eyes Senator Bomet calling each senator to a room there, at the room, at the corner there. I saw 24 senators being called to a room. They were given some envelopes, big ones. I don't know what was contained in those envelopes, but one senator was going in and coming out. By all standards, we sat in the entire time that you are in the Senate. What we saw, in fact, I am now convinced in future, if there will be a referendum in future, I will be one of the proponents that will be championing the Senate of Kenya to be, disbanded, because the Senate of Kenya is supposed to protect the interest of the people, supposed to protect devolution, but they are hating, corruption. Kagetua kod jofwamb weche boma Kericho, MCAs go oparone Eric Mutai ni lweny manie kindgi pod dhi nyime ka gilando chenro machielo mar thiche oko kuom thuolo mar adek e bwo higni 2. We have never gone wrong in this game, and we have a very good roadmap on how to deal with him. We will deal with him on personal grounds. We will deal with him on constitutionality. We will deal with him in the regulation that will protect the resources of this resident. And we will deal with these stuff. E kinde bura mar gole apis chieng' tich abich juma mokalo, senators 23 ne ogoyo ombulu mar wito oko bura makamano, e kinde ma senators 17 to ne ogoyo ombulu mar chung' kod od bura ma Kericho mar tero Governor Eric Mutai dala. To the senators who supported us, the 16 of you, led by Bonnie Alwale, who moved the motion, supported by Ledama, and voted by the other 14 senators, we say echo. MCAs go bende osiemo senator mar kaunti ma Bomet Hilary Sigei kuom donjore kod siasa mag kaunti ma Kericho ka ginyise mondo tiek midhiero mokwako kaunti mare ma Bomet mokwongo. Senator for Bomet, your governor is in custody now because of corruption. Don't be a man of double standards.
On the other hand, you are fighting corruption in your own county. In this county, you are repeating corruption in this county. Basically because governor is your clansman. Where's our house is bwana? Mabiro bang duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC mako gavana mar kaunti ma Bomet Dr. Hilary Barchok e weche mag mibadhi e chak jumani. Mutaye ne otonye lak nyang' nyadiriyo bang' senators yudo ne onge kwan madwarore mag MCS e goyo ombulu mar thicho oko gavana e kinde mane MCS 33 mag kaunti ma Kericho ne ogoyo ombulu mar tere dala. Chris Owino, Ramogi TV. Riwruok mar kituo cha sheria omako bura e doho mamalo ka gidwaro ni mondo mi ogol chik machuno sirikal mondo duok chenro mag thieth ne mabuse to kod kar thieth ma Mbagathi chungo chenro no. Kituo cha sheria wacho ni chenro mag thieth osebedo kochungi e ute mag thieth ma piny owacho e pachoka chakre tarik 4 dwe mar 8 e kinde ma kar thieth ma Mbagathi ne ochungo chenro ma kamano e wi gowi mar omenda maromo milion 12. Kokalo kuom director margi Laktar Wambua Kituku giwacho ni chungo chenro mag thieth dhi ataro kod ratiro mag joma ni otwech gino maketo ngimagi e andaki. Komiti mar od bura matayo weche mag riwruok piny Kenya kod pinje ma oko nyaka sani dhi mbele kod chenro madayo dho jogo mande noyier kaka jombetre. Achiel kachiel wadhi nyaka e od bura mar winjo kaka chenro no dhi nyime. Your other questions, I know I heard you talking about tourism. Thailand has a population of about 72 million and they receive about 40 million tourists every year. That's more than 6% of the population. And if you look at Kenya and Thai, I think we have more Kenyans going to Thailand than Thais come to Kenya. I don't have the statistics, but I feel that's what's happened because when we go around, we don't see Thai tourists in Kenya. So how will you append that situation? Or to put it another way, how will you improve? Or how will you ensure that Thais also come to Kenya as tourists? May I respond, Balozi? Keep it short. Thank you, Honorable Chair. The question by Honorable Kirima. Indeed, there's already an interministerial team that works around these issues of trafficking. Human trafficking. And, well, I may not recall all the membership, but we have the Ministry of Labor, we have the State Department of Diaspora, we have the DCI, we have the ODPP. So it is something that is already happening. But in terms of the recruiters and those agencies, I think this is bigger than Kenya because there's the Kenyan side and there's also the other side in Myanmar and Thailand. So that is where partnership is very important. And it is, again, we have UN conventions on trafficking, human trafficking. And this is where we need to invoke such conventions so that we can work together even at multilateral level to address this issue. In fact, just for information, currently Kenya and Thailand are members of the Human Rights Council. And this is something that can be pushed, or we can work together at the Human Rights Council to ensure that we come up with a resolution or a statement on trafficking. But on the side of Kenya, our agencies must do the right thing because these fake recruiters, of course, they're earning money and they will not stop what they're doing unless somebody does something about it. And
in terms of the monies they receive, we must also include maybe the foreign FRC, the Financial Reporting Center. We must work with the Central Bank of Kenya. We must work with Safaricom and Airtel to be able to track them, or these monies. So we should be able to chalk the sources and the conduits of this money from these recruiters. I'm sure if serious work was undertaken, we can be able to arrest them. The question by Honorable Kadio on tourism. Yes, indeed. Thailand is known for its tourism. Last year alone, Thailand received about 36 million tourists, while Kenya received just about 2.4 million. Bang ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto mar UDA reso Gavana Johnson Sakaja lwet MCAs manyo chano mathiche oko e apisi, jodak ma Nairobi ochako golo paro mopogore opogore ewi kaka gineno wachni. Watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga manie chuny boma ma Nairobi. Walter, jodak ma Nairobi wacho nang'o gimor kod okang' manyo kaw kod ogai mar ODM kod jatend piny William Ruto ewi reso Sakaja, koso MCAs gineno ka oleto gi down? Milton Wuor paro nitiere ka ma chalo nyoyo murure kod oganda nikech okochuk kumoro achiel kalure kod okang' mokaw kod ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod jatend duond bura mar UDA William Ruto men jatend piny kalure kod chung' ma jokombe mag Alensi kata MCA nyobedo godo ewi thicho gavana ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja. Ewi odiochieng' manyoro noendo weche osebedo ka miende ni makoni kod kocha. Ibiro yiena mondo awinj pach jodak ma Nairobi kama gichunge kata gima giparo, nikech abiro twak kod ji mopogore opogore. Ibiro yiena mondo konchiel awache Swahili matin kik chand bati seche moko, to konchiel abiro mong'o dholuo. Abiro chako kod wuoyi ma thiring'inyi kaendi ma bende ne nitiere dir boma ka nikech gintiere bunge la wananchi. Wuoyi matin iwinjo kata chiko gi iti gima dhi nyime e wach thicho oko Gavana Johnson Sakaja masani ogwe tenge. Pachi ni kuma nade kichako kod nyingi? An nyinga iluonga ni Kefas Otieno, awuok e county ma Migori, constituency ma Nyatike, Nairobi kadak Embakasi South. Yes, koro kaluwore gi tij Sakaja mosebedo ka dhi mbele i Nairobi ka, ok osebedo tich mar jatelo, nikech kaluwore gi yiero manotimore mar 2022 ne jo Kenya nokong'iyo ni ne gidwaro jatelo koso ne gidwaro party. Omiyo raia nokotimo maber kuom yiero party, gin ne giyiero party to nok ging'iyo jatelo. Sakaja kosebedo ka tiyo maber i Nairobi ka, gin kuo ema gisebedo nikech party mane gidonjo godo ne en party ma samoro winjo be ni luongo ni en kuo party, o gisebedo ka gitiyo ne raia yo mowinjore. Kwa hivyo an kaluwore gi kaka neno tij Sakaja i Nairobi ka, bedo ni jakom maduong' Raila Amolo Odinga neno ni Sakaja ok owinjo bed ni golo oko. MCAs emoseng'eyo ga shida madhi mbele, mowinjo bed ni gin owuon imiyo gi thuolo mondo gigol Sakaja kata mondo giwe Sakaja, nikech county ma Nairobi en jatende en Sakaja ka ikonye gi MCAs. Debed ni wowang' kod okang' ma MCAs okaw koso neno nang'o gigo upiny koso gidhi timo kara? Okay, MCAs ok ogowa piny nikech problem ma gin godo e county ma Nairobi MCAs osebedo ga kong'eyo. Koro ne owinjo bed ni kopo nono ni ne jakom kata William Ruto ne neno ni Sakaja ne ber, no owinjo bed ni ginyiso raia allegation duto te mane oseket kuom Sakaja mondo wang'e ni to MCA ne makosa koso MCA ne onge makosa. Yeah. Milton, bado naweza kupata hisia za watu mbalimbali ili nisikie msimamo wao ama hisia yao kulingana na hili swada ya kumng'atua gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na wakilishi wodi ambapo sasa hivi imewekwa kando. Ukianza na jina lako, uitwa nani na hisia yako ziko wapi? Mimi naitwa Zakaria Obara,
kijana barubaru kutoka Nairobi County, Embakasi South constituency. Kwa vile nimeangalia maneno ya Nairobi, kulingana vile Sakaja alikuwa na motion ambayo ilikuwa mtimue nje, kuna vile nimeona viongozi wakuu ikiwemo ni president wetu na Raila Amolo Odinga walikutana wakaweza kuongea na MCA. Lakini mimi nataka niseme kitu moja, kwa sababu sisi wakaaji tulichagua governor ili afanye kazi. Sakaja, ile kitu mimi nitaweza kumwambia kama kijana wa Nairobi, achitahidi zaidi, kwa sababu ile kitu tunataka ni maendeleo ifanyike kulingana na vile aliahidi wana Nairobi atafanya kazi. Aache maneno ya vipindi, hakikisha kwamba amefanya ama ametekeleza yale aliambia wananchi wa Nairobi, ya kwamba atameki Nairobi hii ikue ya watu wote na ikue Nairobi ambayo inapendeza kila mtu. Kwa hiyo mimi nataka niambie Mheshimiwa Sakaja, please, tunakuomba kama wakaaji wa Nairobi, concentrate na kazi yenye uliahidi wa Kenya. Na baba, nataka nimwambie baba, hapa nje watu wanapiga kelele sana kwa sababu Nairobi hakuna vitu zinaendelea. Wameona kwamba wao umeenda kando kidogo na yale matarajio wa Kenya walikuwa nayo, kuosha wale ambao hawafanyi kazi, kwa sababu Nairobi hakuna kazi vile inafanyika kulingana vile Sakaja alikuwa anaahidi wa Kenya wakati alikuwa anafanya kampeni. Kwa hivyo Mr. President William Ruto, vile umepatiana siku 60 Sakaja arekebisha Nairobi ama afanya kazi kulingana na ile manifesto alikuwa nayo akiuliza ugavana. Atekeleza hayo, asipotekeleza hata sisi wananchi wa Nairobi tutachukua jukumu, kwa sababu tumeona MCA wamekuwa sanitized in another way, kwa sababu kama walikuwa na maono ya kusaidia wana Nairobi, mbona tena wameongelezwa tena wameenda nyuma, wamerudi chini. Kwa hivyo nataka niwaambie wa Kenya na wakaaji wa Nairobi, this is the time tunastahili tuangalie sisi wakaaji wa Nairobi mtu mwenye afanye kazi. Kwa hivyo Sakaja, hizo siku 60 umepewa, hakikisha umefanya kazi. Usipofanya kazi, hata wananchi wenyewe wataweza kukujia wakutoe, kwa sababu tulikuwa na maono kubwa sana kutarajia Nairobi itakuwa city ya kupendeza, lakini ukipita all over kila kitu haifanyiki Nairobi kulingana na vile ulisema. Kwa hivyo nakuomba Sakaja, fanya kazi na uhakikishe hiyo siku umepatiwa 60. Usipofanya kazi, wananchi wa Nairobi watakukujia wakutoe uende nyumbani. Asante. Labda nisikie kutoka kwa huyu ndugu jambo ambalo limekuwa ikiwemo limetajwa mara mingi sana, ikiwemo ufisadi. Wewe maoni yako iko yapi? Mimi mwenyewe naitwa Jacob Ouma, mkaji wa Nairobi, nimezaliwa Nairobi, nimekaa Nairobi. Amithulu marmongo dhuluo. Ni sawa. Sasa mimi kibinafsi naweza sema hivi, unajua behind every politics kuna kitu that is so much deep enye sisi hatujui kama sisi wananchi, because kitu ya kwanza Sakaja akiingia alikuwa na so much vision, alikuwa anataka maono makubwa. But sasa kama si kibinafsi nafaa tujiulize, hii pesa yenye Sakaja ana collect, kitu ya kwanza ni ukweli ya kwamba niye mwenyewe ndo ana facilitate mali naenda, ama kuna mtu mwenye ako na hand mwenye na facilitate everything ina go Nairobi? Kama sisi kibinafsi lazima tujiulize hiyo swali, because unaweza kuwa na leader ule mnataka kufanya kazi vizuri, lakini utapata kwamba amekoa vizuizi mingi. So mimi kama kibinafsi, because from the first go tulikuwa tunapata ya kwamba before, wakati wa Kidero ulikuwa unapata kwamba mtu kama kwa Kanjo alikuwa analipwa, ulikuwa unapata kwamba pesa iko, madawa zilikuwa zinaingia kwa city county hospitals, vitu nyingi zilikuwa zinafanyika. But the problem ni ever since Ruto aingie, hatujui kama si wananchi, hatujui pesa imeenda wapi. Asante sana. Kwa sekunde 30 labda kwako wamefanya vyema ama wamenoa bado? Kwa majina naitwa Robert Oboiko. Mimi ni mkazi wa Nairobi. Mimi kuona Governor Sakaja hakuna jambo lolote amefanya, kwa sababu tunapoona NMS ilipokuwa muda mfupi tukaanza kuona Nairobi inafanya kazi. Kwani hao viongozi ambao tunawapigia kura, mbona wasitufanyie kazi? Kwa sababu Sakaja aliomba wananchi kura, na wananchi ndio wanastahili kuona maendeleo, si kiongozi fulani. Kwa sababu na pia president na Raila Amolo Odinga wajue kana kwamba Sakaja amechaguliwa na wananchi, na wananchi wanataka kazi.
na wajue kana kwamba wapeane governor ile responsibility yao, waache kuwaweka kama ni wafanyakazi wao, kwa sababu kuna njia, kuna mbinu ambayo imejificha nyuma ya Sakaja, kwa sababu asipofanya kazi kuna venye atapelekwa mbio. Sasa mimi naomba president kwanza achane magavana kama MCA. There is responsibility for everyone. Katiba yetu imepea kila mtu responsibility. MCA ndio chicho la mwananchi, ndio chicho la county. Anaona huyu governor afanyi kazi, na sisi kama wananchi tunaendea MCA, tunamwambia ile kitu iko wapi. Sasa MCA wako na power ya kuimbiji governor. Milton manechal mantiere dir boma kaendi iwinjo gi iti ni dwaro nitiere mondo mi kata mondo pil ok weche mag county kendo duok telo mar NMS kata Nairobi Metropolitan koponi mano nyalo chopo ne kargi to lokruok kata chenro mag dongruok nyalo chopo kare. Iwinjo ka dwaro nitiere mondo mi Governor Johnson Sakaja okaw ting' mar dhi kare kod singo manochiwo ne jopiny, makmana ni jotelo mag duond bura mag ODM kanyakla kod UDA oyudo siem kowuok kuom japiny. Kachiel nyaka e studio. Milton. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Achiel kachiel ka in e chuny boma ma Nairobi, wasewinjo pach jo Nairobi. Ka wadhi nyime en ni duol makedo gi yedhe mamero ji Nakada oketho kendo puko oko kuom ma ok opuodhi miuso mayo lita 40,000 e chiro ma Paponditi e kaunti ma Kisumo, kendo bende ne gindhiyo ji 2 mitudo gi ohala no. E kinde apedhano, Nakada katiyo kanyakla kod obila nomako lita 200 mag kuong' manoseik dhi e chiro, lita 5,000 mag molasses kod malo lita 35 mar kuong' manosechak losi to pok oikore. Nakada nosingo nok gibi ngang mondo mi kuong' ma ok opuodhi mondo chopi ir jopiny, kache ji 2 manondhi e odinegi tesend obila ma Sondu Miriu ka igeno machwalo gi e doho bang'e no. 2,000 liters of changa, then we have 3,500 kangara and more than 200 jerrycans and drums were destroyed. And that right now we have 2 suspects and they are booked in Paponditi police station, and some were missing, some ran away. And today we are here in Kisumu County, Nyakach sub-county, where we were leading a multi-agency operation against illicit brews, where we managed to arrest some suspects within villages in the sub-county. And the multi-agency team comprised of Nakada, the National Police Service, and members of the National Government Administration officers. And it is part of the Rapid Results Initiative that was given by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, that within 100 days we should have operations that are targeted towards illicit brews and drug abuse in the country. So Nakada is living up to its mandate, and the suspects will be apprehended in court and they will be arraigned to face the full force of the law. Chenro mag thieth e kaunti ma Kisumo nyalo biro rochore juma manyien maluwore kod ote mogol gi jochiw thieth e kaunti no mawacho ni pok ochulgi osara kuom dweche maromo 2. Wadhi achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumo. Millicent Adhiambo miwane ler e wi wach mar ng'anyo ma bende jochiw thieth dwa chakone. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi, alap ma kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaendi an gi moko kuom jotelo mar riwruog jochiw thieth e kaunti ma Kisumu kaendi, ma bende wadwa ni wagogo mbaka gi nyiswa ni to chenro mane mamiyo gi buono dhi ng'anyo juma manyien kotenore kod weche chiwo thieth manyalo biro rocho chiwo thieth kaunti ni ma Kisumu. Machiegni abro chako kodi, chakna mana gi nyingi, nyisa ni inichung' ne riwruok mane mar thieth e kaunti ni ma Kisumu, to ang'o momiyo ubuono dhi e ng'anyo juma manyien manyalo biro rocho weche mag chiwo thieth? Erokamano ahinya. Iluonga ni Vincent Owa. Vincent Owa en jakom mar Kenya Union of Clinical Officers, kendo an bende an jakom mar iluongo ni Kisumu County Healthcare Workers Union Caucus. Gimomiyo wabiro ka en ni mondo mi wachiw ywak marwa ni kaluwore gi osara moseleo mar jothieth e kaunti ma Kisumu ka, ma koro en dwe mar 2 kendo en ndalo 60 kapok ochul msara.
wasebedo ka wawuoyo gi our employer, ne gigolo communication ni gibro chudo ni salary biro leo, msara biro leo. Koro msara no leo, kaka wan kaka union leaders ne understand, wawacho ni wamigi thuolo mondo migi los weche magiloso mondo migi chul msara. To kata kamano nokalo ndalo 30 makendo chako chopo ndalo 60 dwe mar 7 gi dwe mar 8 poko chul msara mar healthcare workers. Koro nye wan gi meeting nyocha gi county secretary manyocha ogolo communication wacho no ni odhi wuoyo gi banks mondo mi banks ochul msara mar healthcare workers ma Kisumu County. Koro wan gi hopes ni by Thursday nikech negi wacho ni by Tich Ang'wen, which is tomorrow, idhi chul a salary mar healthcare workers. Wan gi geno kendo warito. To kadipo ni pesa no ko chul to nyiche wasechiwo notice. Ne wasechiwo notice kaka union leaders mondo ma communicate ni wabiro timo gimiluongo ni salary parade. Salary parade tiende ni ji wuok dhi ng'amondiko gi tich mondo gi peny msara margi biro chunowa ni kokalo kiny kapo ni ok wayudo msara kiny kiny Tich Ang'wen to biro chunowa mondo koro wagola wa members mondo wuog oko mondo mi odhi openj wach mar msara, nikech msara koleo dweche ndalo 30 to mano makosa, to koleo ndalo 60 to koro en makosa moloyo. Omiyo jowa oriembe udi kendo lone gi dho udi sama wuoyo kodini. Nyithindo oriembe school, our members nigi nyithinde udi sama wuoyo kodini. Manyodhi otere school ochako oriembo duogo dal nitie makata poko dhi school. Omiyo wakwayo ni kaka nye gi promise ni gidhi chulo salary by kiny. Gitim kamano mondo mi jowa kik chandre, mondo ji oyud kaka nyalo dhi tich and kaka ji nyalo timo gigegi monego bene gitimo. Kamano. Awinjo kuwacho ni nitiere weche mag insurance kata okumba mag thieth masani nitie kaka jochiw thieth ok yud malong'o. Mondo bende nyalo lero ni to okang' mane mudwa kawo kata ang'o mudwaro kuom jotelo mondo mi otim. Erokamano ahinya. Wach machielo machandowa kabisa en wach mar insurance ma iluongo ni Madison Insurance. Madison Insurance nomi healthcare workers te. To kano oketgi this Madison Insurance to wan kaka leaders mag union ne watamre. Ne wakwero gi ni Madison ok en insurance maber nikech wang'eyo kaka otimore kuonde moko other counties. To kata kamano ne gi convince employer oyie mokelo Madison kaka okumba ma cover healthcare workers. Bang' mano 6 months bang' Madison donjo, hospitende nochako reject, ne gichako kwero ni Madison ok ginyal tiyogo. Sani wan higa mar 2. Madison okonyowa, Madison konyo jomoko to kokonyo healthcare workers of Kisumu County. Anyalo wacho ni nyoro nye nitie one of our members manyodhi hospital, Kisumu specialist ka. Mama mapek madwa nyuol. Mama ni nyodhi hospital odhi e clinic mare. Kodhi e clinic oting'o card mare mar Madison mondo mi daktari onene. Kochopo ir daktari to in hospital nyise ni Madison Insurance and suspended Kisumu specialist. To bedo suspended in very many other hospitals. O Kisumu specialist kende. Omiyo wawacho niya, Kisumu County o suspend Madison Insurance with immediate effect mondo migiduoge SHA mondo gimi healthcare workers comprehensive SHA insurance. Kamano. Mana kamano wan gi jatelo moro to nikech sa ang' na wuok kode bang'e mondo weche ma en godo wache e seche mabiro nyime ang' ichwelo kod oimore. Ka kamano Milton taduogo ni e studio mondo wadhi nyime kod weche wa mwamedo kolo kaende e wi ng'anyo ma opang kod riwruok kata jo kanyo mag thieth ma Kisumu County kaende. Milton an kuomi. Nenya Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu ka wadhi nyime eni maheo jopuonj 150 e kaunti ma Nairobi maende nomi barupe mamedo gi lemo kata rang'iny mar tich kendo chwalo gi dhi tie kaunti ma Kitui koro buogo maduoko barupe go ne TSC kotelnegi kod jatend riwruok jopuonj Nat Bade ma Nairobi. Jopuonj koywak ni thoth gi hikgi oniang' kendo chal mar ngimagi ok nyal yienegi dar kendo dhi tie kaunti mabor kaka Kitui. Gilieko ni mibadhi otiap e dul ma TSC momiyo idaro jopuonj kowuok e kaunti ma Nairobi nyaka Kitui e tam mar 3 sama giikore ne penj maduong'. Bende jopuonjego eko koro wacho ni TSC ok owinjo ywakgi giduto, ka ok owinjo ywakgi to gibiro timo kaka owinjore. When they promote teachers after stagnating for over 10 years, and instead of giving them promotion letters,
they put accommodation, you must go to Kitui. We are not against Kitui County, but it is because of the way teachers have suffered there. When they go to Kitui, they are taken to the remotest part, or at their age, or you can see the way they are. Actually, they are your mothers. These teachers are remaining with 2-3 years. We are having a teacher here who is having only 4 months. They will tell teachers to appeal. When they appeal, when you go to the TSC, we are having brokers there. They ask teachers money. Yes. If they want to come back to Nairobi, they have to give them money. Yes. And already we have been giving report, and nothing happens. Erokamano Nyakwaramogi kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Ka wadhi e yweyo to kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Iseyudo ni kelo nyako chia jologore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni yere konde jelu sigo ka chandi gimo nyako chia utemo katano. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Cutting is basically removing the cappings or opening the pores. This is how we do it. We do it gently. Bei manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Machiegni, komiti mar od bura mochung'ne weche mag thieth otimo limbe e kaunti ma Homa Bay manono kaka sekta no timo ahinya e kinde ma chenro mar okumba mar thieth mar SHA oketie nyong'ong'. Achiel kachiel watudore kod jafwambo marwa Ali Abich mondo miwa ler e wuodhi ma sani. Ali Abich, ka intiere Homa Bay, inyalo nyisowa ni to komiti mar thieth no osetimo ang'o gang'o nyaka ne gichop Homa Bay okinyi.
dire ni komiti mar od bura mang'iyo weche mag thieth ne otimo limbe kaunti ma Homa Bay kaendi kendo pod gidhi nyime ko timo limbe margi ka chutho to giwuothe moko kuom ute mag thieth ma okuma mar thieth mar SHA ne ochungo tijegi kalore kod weche mag mibadhi ma bende osebedo ka kelo weche mapek e pacho kaendi kotenore kod mibadhi ma SHA wacho ni osiptende mopogore obed mag sirikal kaachiel kod mag ji giwegi osebedo ka ineno e osiptende mopogore ka kaunti ma Homa Bay kaendi bende ne waneno ka nitiere osiptende mathoth ahinya mag ji giwegi kaachiel kod ariyo mag sirikal mane okuma mar thieth mar SHA ne ochungo e chenro mag tijegi kalore kod mibadhi ma giwacho ni ne okwako chenrogo kata kit kaka ne jotend osiptende go ne ochwalo claims kata omenda go monego bed ni koro ne osiptende go yudo bang' ka gisethiedho jotuo e osiptende mag go. Milton okinyi ma kawuono komiti no ma bende otele kod jakome ma bende en jaod bura maseme James Nikal ne omolo moko kuom ute thieth ariyo mag ji giwegi ma bende nitiere Rachunyo South sub county kaendi ka achiel kuom gi oting'o osiptal mar Matata Nursing Home ma bende nitiere boma niendi ma Oyugis kama ne gibedo achiel kachiel kod tend osiptal no wendo kaachiel kod winjo ni to pek mane manitiere kalore kod chudo ma okuma mar thieth osebedo ka timo osiptal no wendo. Milton mane owuok e osiptal no en ni tend osiptal mar Matata wacho ni kuom dweche adek sani pok gibedo ka giyudo chudo ma onego bed ni imiyogi kowuok kuom okuma mar thieth mar SHA kendo giwacho ni gisebedo ka ginono kata gitimo limbe e ofise go eko mar neno ni to en midhiro mane manitiere kata kamano nyaka sani giwacho ni pok giyudo chudo monego bed ni giyudo kendo oserocho mokalo chenro mag tije osiptal no endo ka komiti niendi bende ne oketo gi kipenjo mathoth mokalo kwalore kod wach mane owuok ndalo kama chien kaendi kalure gi kaka osiptal osebedo ka tiyo ka giwacho ni osiptal mane ochungi ne ok en Matata Nursing Home to en osiptal machielo ma bende ne owe tiyo higa mar 2015 ka osiptal man Matata Nursing Home to sani dhi nyime kod tijene kata kamano kuom dweche adek sani pok giyudo chudo kawuok kuom okuma mar thieth mar SHA ma bende giwacho ni osebedo ka rocho mokalo chenro mag thieth e osiptal mar ji giwegi neko. Milton kama antiere osiptal mar Rachunyo sub county hospital ma en achiel kuom osiptende kata ute mag thieth mag sirikal e kaunti ma Homa Bay kandi ma okuma mar thieth mar SHA ne ochungo e chenro mag SHA kalore kod mibadhi ma giwacho ni ne ogo tach osiptal ma kawuono wantie mar Rachunyo South e sub county hospital ma bende en osiptal maduong' mantiere ka bura makasipol kaendi ma jopiny mathoth mokalo osebedo ka yudo e chenro magi mag thieth mapile ka pile kopogore kod osiptal niendi bende osiptal mar Rachunyo East mantiere Mula kocha bende juma mokalo mosainya juma mokalo ne oneno ka okuma mar thieth mar SHA ne ochungo chenro ma kamano kalore kod mibadhi ma giwacho ni ne okwako yore mag thieth osiptal no endo. Gisani osiptal kaendi Milton ni komiti no endo komiti no endo sani ko nono dhi nyime kod twak achiel kachiel kod jotend osiptal niendi kaachiel kod chief officer kata ofisa maduong' e weche mag thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay kaendi Dr. Kevin Osuri ma duoko penjo kalore kod okang' mane okuma mar thieth mar SHA ne okawo mar chungo chenro magi kaendi kalore kod mibadhi ma giwacho ni okwako yore kaka ne osiptal niendi oyudo omenda. Kendo Milton anyalo wacho ni nyaka ne okuma mar thieth mar SHA chung chenro magi osiptal mar Rachunyo sub county hospital kaendi jopiny mawuok e alwora niendi osebedo kod pek mokalo mar yudo chenro mag thieth kendo nonro mwatimo kelo king'iyo wards ma jotuo bede en kwand jotuo manitiere osiptende thin mokalo kendo nok mokalo nikech ok ginyal yudo chenro mag thieth kalure gi kaka ne okuma mar thieth mar SHA ne ochungo yore gi kaendi ka ginono mibadhi ma giwacho ni ne okwako yore mag chudo manotim e osiptal ma Rachunyo sub county hospital kaendi kendo en achiel kuom gigo ma komiti no nono mar ng'e ni to en kit mibadhi mane manobedo to ang'o manyalo tim mar duogo chenro mag thieth e osiptal niendi mondo mi jotuo mani kod midhiero mopogore opogore mani kod okuma mar thieth mar SHA oyud thieth kaendi moko chun gi ni gilaw thieth kaka sani kotimore ka ng'iyo referral hospital ma Homa Bay kocha iyudo ka nitiere jotuo mathoth mokalo manitie wards kalure gi ni kanyo e sama koro osiptal mar piny owacho ma ginyalo yude yore mag thieth kiweyo ma Rachunyo East kaendi Rachunyo South ka kod mano mar Rachunyo East ma sani koro okuma mar thieth mar SHA ok tiye nyaka ne duolno endo ka okang' mar chungo chenro gi te kalure kod mibadhi ma sani koro ginono e osiptende go eko. Milton ka komiti no wuok kaendi to gibiro dhi achiel kachiel nyaka Nyandiwa dispensary ma bende nitiere ka chud bura ma Kasipul kaendi kinyalo paro en od thieth ma Nyandiwa no endo osebedo ka kelo weche mathoth ahinya to yore mag mbui ka wachne owuok ni ne okuma mar thieth mar SHA
ne ochulo milion 20 osiptandno, kata kamano ne giduogo gichiwo ler ni milion 20 mane ochulno endo ne ochul e Nyandiwa level 4 manitiere e Kanchud Bura ma Suba South. Koro komiti no endo bro dhi ng'iyo ni to osiptal ma Nyandiwa dispensary mantiere Kasipul kaendi be otiyo, to ang'o gini ma onego bed ni sirikand kaunti kete tim mondo mi osiptal no endo odhi nyime kod chenro mag tich. Ka kamano to wabro ng'iyo ni to bang' ka gisetieko luwore osiptende gi eki, to komiti no biro golo twak kod jofwamb weche mar ng'iyo ni to gin weche mage ma giwuogo ka, to ang'o onego bed ni itimo mane ni yore mag thieth odok e wang'e ahinya to osiptende mane ochungi e thieth mar SHA kaluwore kod mibadhi masani koro e okuma mar thieth no Milton. Erokamano ahinya Ali Abich kuom ler ma kamano. To wadhi nyime gi weche mamoko kama oyudo ni moloyo jochiw thieth 27,000 e kaunti ma Kakamega, Siaya, Nakuru gi Mombasa igeno ni biro chunegi chanjo e tielo mar 2 ne tuo mar athung'a mager mong'ere kaka influenza bang' kane ochako ayanga chenrono e kaunti ma Kakamega. Jochiw thieth go eko oting'o laktache, nurses kod mamoko ma osetudore machiegni gi jotuo man kod athung'a, ka chanjo makama en matemo ka bende onyalo tiyo e geng'o tuono. Apisa mochung' ne thieth e kaunti ma Kakamega, Davis Alila, owacho ni chanjo no biro konyo e gayo landruok mar kute mag athung'ano kowuoke kuom jotuo nyaka kuom jochiw thieth, kata kowuok kuom jochiw thieth nyaka kuom jotuo. Okwayo jochiw thieth mondo okaw chanjo no kaluwore ni gin e opara manyime mayudo tuono. Vaccination and the vaccine is safe, and we're encouraging all the health workers to come for this vaccination. I think last time when vaccination was there, they achieved around 86%, and we are working very hard so that this time we have 100% vaccination. I am encouraging prevention of influenza. I am encouraging all our health workers from the community level to be vaccinated because most of the time we are the first contacts with our clients, with our patients. We want to prevent infection from the healthcare provider or infection from the client to the healthcare. We are undertaking this exercise in 4 counties to learn more about how the vaccine can be rolled out to the rest of the country. We are working in 4 counties, and we will eventually roll out to the 47 counties. Kakamega is one of the counties that has been selected, and this is the first county. We have Siaya, as well, Nakuru, as well as Mombasa. The vaccine should be given annually, and therefore we had provided the vaccine in 2023, and this is the second phase. We are providing it. Riwruok moro mar anyuola ei Kabuoche kachung'o bura mandhiwa dhi nyime gi chenro mar jolo somo ma nyithindo mawuok e familia ma ok nyal e gwenge ma kono mar neno ni gidhi nyime gi somo e rang'iny mar somo mopogore. Anyuolano mar Kangeso osebedo ka solo pesa kawuok kuom jokanyo mag higa ka higa ka gitiyo godo e siro somb nyithindo ma somo e skunde mag secondary, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Chenrono jolo jopuonjre maromo 84 mane omiyo omenda maromo Sh500 ma koro biro konyogi e sombgi. Anyuolano wacho ni gigeto mar timo kamano mar neno ni bang' fwenyo ni nitiere nyithindo moko mathoth e alworano maonge nyalo mar somo. Nyithindo mopuonjo gin nyithindo mosedhi e high school ma en secondary, to gi colleges, to gi nitiere modhi e TVET. Kano wasefwenyo ni nitiere nyithindo mok nyal. Gin nyithindo mariek, to jonyuolgi ok nyal, moko bende jonyuolgi osetho. To waneno ni mondo watim wariwre nyaka jonyuol manyalo, mondo wariw matin ma wan gogi mondo wapuonj nyithindogi, nikech magi e jotelo makiny nwachak wayudi ka konyowa. Dala ma ji osome e dala man gi dongruok. Koro na kwayo ne wan gi target of 1 million, to ne ok wachope, to na kwayo jonyuol ni watiuru matek na rambe ma next year mondo wachope target no, nyithindwa dhi school. Ok en first time magimiya pesa elufni mang'eny go. Ne nitie mbele kucho ne gisemiya support. Sani gichak gimiya support. Ne gibedo piny magineno niya, somo en important moloyo dhi e liel, to uchoko pesa liel, to dhi rumo kaka a groups mamoko. Nan gi nyithindo 4
gimiya siling 20,000 matere skul. Kane gidwa ni gigernwa ot, wawacho ni gikuong gibed gi mondo gichulnwa school fee ne nyithindo. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono terowa nyaka e gweng' mar Dhot Mit mayudore e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo oikonwa twak ewi kaka jopiny mawuok e alwora ma Dhok Mit lero sigand gweng'no. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori. Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Homa Bay e gweng' ma ong'ere ni Dhok Mit. Ka isewinjo kata wuotho oseteri e dala mar Dhok Mit Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni Dhok Mit? Mokwongo wagoyone mbaka kod jodak malworani. Ginyiswa ni ginto pachgi chalo nade kotenore kod gima dine mi chak gweng'gi ni Dhok Mit. Nying mar Dhok Mit to nobiro kaluwore gi gik mitede iye ka ne mito koro ji oherogi. To maduong' ahinya ni nying no biro bang' ka nitie nyinge moko manosechaki kaeto we kaka manochako mokwongo niluonge ni Ndege Konditi. Kaluwore ni ne nitie ndege moro ka maduong' kabisa mane ok inyal mako kata kore mirew kama, niluongo ni Ndege Konditi. Mane nying maniluonge go chon. Tok higni moko ochako oluonge ni Sandak. Kanyo obede koro tok higni moko oduogo luonge ni Dhok Mit. Nikech ochiegni gi skul moro ka, skundno nyithindo ne ae to biro e Dhok Mit ka, gia to gibiro to ging'iewo gik moko. Koro isiko ipenjogi ni to un dhou mit nade, usiko dhou mit amita nade. Koro mae mane kelo nying mar Dhok Mit. Kaeto kopogore gi mano, ne nitiere kata ng'ato mane tedo mandas ka mane iluongo ni Melo. Otendeno niluongo ni Melo. Notedo mandas mamit kabisa kendo nyithindo nohere, jomadongo be nohere. Bang'e nitie ja hotel be obiro ka miluongo ni Ukelo Dhus. Eme notedo mandas ma iluongo notombo. Otombo ni ne nyithindo ohero kabisa, jomadongo mohero. Mokwongo niluonge ni Sandak. Koro gimomiyo noduogo mobedo Dhok Mit ne en mandas mane watedo ka miluongo ni Odhus Hotel mondik kachacha. Koro mandas go mit nyaka kawuono. Koro mandas go kane watedo to ji biro wacho ni adhi Dhok Mit idhi kelna mandese mamit ka. Koro mandese mamit mane kelo ji Dhok Mit go ema nomiyo chak ka ni Dhok Mit. Ndege moro niluongo ni Ndege Konditi ema nochake gi chungo niang'. Koro ka ndara nobiro to ndegeno nogore piny nomuki. Hotel moro nochak ka ne Melo Hotel. Koro ji ne biro madho chai ahinya, omiyo ji ne wuoro kaka chach Melo mit. Koro omiyo nochak ka niendi ni Dhok Mit. Bang' winjo kaka jodak oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Dhok Mit. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak gweng'ni ni Dhok Mit ni kanye to ere kaka nochakore. Kane pok obedo chiro ne wan gi tie yien moro kucho niluongo ni Onditi. Onditi no ni idhe mtoka kidhigo Homa Bay ndarani. Koro bang'e kanoa kanyo ne en gi nying mor Sandak. Sandak obedo go kaeto ma jaduong' moro biro guro pong' ka. Pong' ne odni niluongo no Koto Mingle. Koto Mingle guro pong' ema koro yude nying mar Sandak. Kaeto kama koro sieko ma koro miluongo ni Dhok Mit. Mandas mono sieko ka ni tedo. Mandas ro ne mit. Ma ji ne a kuonde nomiyo kata ma sikul wan go piny ka niluongo ni Lwanda. Nyithindo ne kwalo nyaka yiende mag sikul. Ma jopuonj biro madonjonwa kanda ng'o mi uketo mandas ka miyo nyithindo kwalonwa yien. Kuni ka Dhok Mit ka to kanya kama nying koro odonjogo ni Dhok Mit. Sandak nosieko nikech sama nokoto guro pong' e sama ne wuocho biro e pinyni mag Sandak. Gweng'ni ma Dhok Mit humbe landore kod weche kata timbe mage. Pambani ema en cash crop marwa makelonwa pesa kata ma wapuonjogo nyithindo. Dhok Mit ka landore gi mandese go
Dhok mit ka ichunge gik machielo machalo kaka niange ne bedo ka waloso gik mopogore opogore. Mtokni chon ne biro ka mane kelo gik mopogore opogore dhok mit ka. Koro nyaka ne ndara ni kethre kama. Koro chungo mtokni ok nyal bi. Waluso mar uso kaluwore ni dhok mit koro ndara okethore. Ka ji koro nogero udi ka mag girofni. No medo ng'eye kendo omiyo bedo malo saidi. Kae to gi dukni wan go kama dongo mag wholesale. Ma en chiro matin to bedo gi wholesale. Ma achiel ne konya achiel ne kocha. Maga achiel kuom gik manomiyo mewo saidi. Kae to gimochako kelo mar pur bel moro nosieko ka. Nwa puro bel mar Seredo. Kae kama ne stoni tie mar bel. Kae kama ne stoni tie mar pamba. Ma sto mar pamba kikalo grofa ne kidhi piny ka. Piny kanya kama stoni nitiere. Ma ka kora yud ndalo ma pambo chiek. To di neno pamba gi wang'i. To bende nitie dongruoge magweng' ma dhok mit osenyuolo ngima jodak malwora ni nyaka ne ochakre. Wan gi ndara manyaluore nikech chon ndara ni ne onge e seche mane dhok mit ochakore no. Skunde osemedore. Chon nochaki skul achiel malwanda ni. Koro toke no skunde osemedore kaka academies to koro ng'eny kabisa. Nitie moro ka iluongo ni St. Pameli. Osemiyowa wan mine kata chuo mane ka waloko. Ogolowa e kwecho mang'eny mar dhi ka gi ka mar kwa ng'ato kata mar dhi amal. Ochakore gi odlum. To sani koro wanyalo neno udi mane ok wang'eyo ni wanyalo yudo. Nikech wan gi udi sani madongo makelo johala, ywa johala kelo. Ma wan go sani dhok mit ka. Kendo waneno ka koro gidhi medore ma gibed mang'eny molo kanyo nikech koluwore kaka koro ji ong'iewo plode ka. Kata obedo ni dhok mit, kwano dongruoge achiel ariyo adek. Rem magi mapod nitie makokel to dhok mit bro dongore ma metni chal kod gwenge mamoko. E center ka waonge gi cho ma kata joma ni ka nyalo konyore. Ndara wan go maber to nong'adore, oula nong'ade, koro nyaka ne ng'ade no, koro tinde ok wanyal yudo access gik ma oko ok nyal donjonwa maber. Wambe gigwa ma waloso ka ok nyal dhi ok yo maber. Taya ni kaka noket ka nokethore. Sani wan e mudho ma mondo koro waus maber kaka nyaka otieno kaka inya uso kata nyaka saa 3. Tamowa nikech waonge gi ler mar security. Ka ginyalo kelonwa taya mondo menynwa ler mar uso mondo mino med uso mondo mino med konyorego. Waonge kod site mar chiro. Chunywa gombo site mar chiro kabisa nikech ka wan kod chiro to waseneno olemo ma chiro ni kata ka onge site to nyago. Nyisowa ni kadipo ni chiro ne wanyalo yudo site mar chiro makoro gik moko aka kod kacha nyalo miyo wadongore. Wagombo ni kabero sirikal okelwa dispensary. Hospital ogenwa bathe ka. Sikul to wan go ka, kanisi ni wan go ka. Kuro ko kelwa dispensary ogenwa ka. To mano gima nyalo kelo na dongruok moloyo. Aya bang'e mar ariyo aora moro wan go ka. Sani omiyo kata mana geche makelo mwandu dhok mit ka ok nyal biro. Kamiluo onge. Kura wakwaya ni ka sirikal oyie. Talosnwa aora ni. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Donge amor ni sani ka ilimo kati winjo ni nitie gweng' miluongo ni dhok mit. Ting'eyo gimomiyo nochak gweng' ni dhok mit. Omiyo med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi kik idhi mabor nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom lipot majaber makamano. Gie thuolo ni wakaw yweyo machielo. Nyakwaramogi kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 500 ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuana tolsa ni kokalo e namba 0722-83-83-83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jatend piny William Ruto obago romo gi jotelo mag riwruoge mag kembe ji giwegi kama ne gitwake yore mag bero sekta mar tuke pacho ka. Romo ma kamano notimore okinyi ma kawuono e par lo jatend piny e buore Nairobi. E romo ma kamano oyangore ni dhi keto okenge makare e sekta mar tuke ma neno ni jo Kenya ma nigi were mopogore opogore oyudo kaka ginyalo konyore kokalo kuom weche mag tuke. Opportunity not just to get it light on sports, but we connect that with the culture, content creation, fashion, and regional identity of the country. So it's a bigger picture because they are all interlinked. As we take this breakfast meeting, Your Excellency, we are energized to face Africa Cup of Nations preparations with vigor. Vigor in ensuring that we have formidable infrastructure, but also having the structures to prepare a formidable team that is going to win the trophy. It is our collective responsibility because it speaks to the nation, the welfare of the nation, the stability of the nation, the engagement with the young people of our nation, and the profile and branding of our nation, where we all live in, where you do business, and where we all belong. Your brand money. Team mar Gambia mong'ere kaka The Scorpions ni e boma ma Nairobi ne ikruok ne tugo e kindgi kod Harambee Stars mar laro thuolo mar dhi e World Cup. Team no ipuonjo gi manen kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry. McKinstry owacho ni ong'eyo ni tugo no dhi bedo matek mokalo kopimo gi kaka Kenya nche nogoche tuke mag CHAN kendo kaka johera mag adhula nowuok oko mar pako tim mar Kenya. Jotugo 24 duto manie tim no mar Gambia gin mago magoche pinje mag Ulaya mopogore gi kweth Kenya man gi jotugo 9 kende magocho oko. Going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the CHAN tournament, you know, very well supported games here at Kasarani. Obviously Kasarani holds lots of good memories for me. I think my own last 2 games here were trophy winning games in terms of the Charity Shield and the final of the league a couple of years ago. So, but all of that doesn't count for anything. We've got to go on and put a performance and look to try and win the game. Erokamano Nyakwaramogi, mago emane waikonu weche manyien mag migago. Wachako watim kama saa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng, oriti masane.
Yudo mo madonjore kod kit